Kakamega Fernandez Barasa mabende en jakom komiti mar omenda duol mar governors Ramo negidhi loro counties duto mapacho kaka sirikal mamalo kochiwo omenda ne counties e ndalo 14 kolose kar chung od bura ma Lurambi. Barasa okoni chenro mathoth mag counties ochung kalore kod deko mag omenda mawuok e sirikal mamalo koni chakre dwe mar achiel higani. Sirikal mamalo poko oro negi omenda gino ma oluwo ni thiro chenro mag tayo tije e counties. We are going to shut down counties ili watu wakae nyumbani until we receive money. That is the only way we are going to be serious. Na pia national government lazima iheshimu ya kwamba katiba recognizes 2 levels of government. It is not a favor for us to get to. It is in the constitution. And what you are asking for ni pesa kidogo sana. The national government retains 85%. We are only asking for 15%, ambayo mpaka hivi sasa is not coming on time. Jotend bura mar ODM kar chung od bura mandhiwa e county ma Homa Bay koro owuok oko kakwado listi mane log tich mar duond bura no golo ma oting'o nyinge joma ne oyiere tesende mag lute ombulu yiero mar kor gwenge mane otim higa mokalo. Giwacho ni listi no oloki kendo opogore mabor gi mane ochwala ne log tich mar ODM bang' kane otieki yiero mag jotend ODM mabiro chung e tesende mag lute ombulu e kar chung od bura no. Giramo ni mane oyiere kinde yiero mar kor gwenge mane obagi alwora no ka ok oduoki kaka ne en to gibiro rocho yiero e okang' machielo ma ODM chano dwe manyien. Ka bende gikwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo tang' gi jotelo moko e duond bura no. Panel ma ODM terogo list office. Koro surprisingly, wayudo list ma duto wakia. Nyaka patron marwa, kata an kaka chair, kata executive, mobedo kasani. Kia gigo te. Ndewa nitiere ge 156 polling stations. 156 polling stations, wayiero ne watimo yiero maber. Kawuono kana ng'iyo kaka otim yiero list mukel, kata mana aneno kadhi ayaw portal marwa mar ODM. Aneno ka chandruok nitie. Chutho dwaro ni ka ng'ato dwa kawo lemo e chama mar ODM, okwongo tere e seminar mondo puonje. Nikech namba 1, list mubiro maneno cha, kata mana ID number mar candidate moyiero e position moro, onge. Telephone number, onge. Koro chalo ng'ama ne ndiko nying nyithi sikulu moko. Akwayo election board, okay, list mandhiwa mano yier godo, biro kelo kweche ndere kabira. To ka onge, to gibiro neno, gimane poge neno, ka joma tindo biro wacho ni giyiero chama mar ODM. E post mar moine, chuo emo mako, otama ng'eyo tiend wach ni list ni kaber, to duoke mondo kidhi yier tarik 7, to miwa list mane wayiero go e polling station.